Kawadhi nyime en jatend migao mar pur Peter Munya okoni jolupo ni piny owacho dhi kawo okang' mar tieko midhiero mar jolupo kaloe nam luolowe ma oting'o sand kawuok kuom apisas mag piny Uganda kod Tanzania. Munya mani wuoye dho wath Masuri e sub-county Manyatike kama nochope ayanga kama bendi babedi kilose rech mongere kaka fish cooling plant landing site mogere kod omenda maromo shillings $140 ne owacho ni gidibedo kod lalruok kod apisas mag piny Uganda kod Tanzania mar ng'iyo yo maginyalo tieko go sand ma jolupo mag piny Kenya kalo e nam lolwe. Kumalizia hii kura Tuesday, tunaingia tunatatua hiyo na Uganda, tunahakikisha kwa sababu tuko East African community. Hakuna haya ya harassment. Na zile team tunatumana na tunakutana nazo za Uganda wana PS. Tuanze kuzungumzia hiyo mambo. We see how we can be able to utilize the lake in an harmonious manner for the benefit of the communities that live around the lake, irrespective of where they come from. License mana amen siling 200. Kenya Maritime Authority duaro ni license mondo chul siling 6,000. Pesa no onge go. Ado kwande di machule. Wakwayo sirikal ma Kenya. Kenya Maritime Authority yogi sirikal. Mondo gigol oko suru no kaka minister wacho. The person who is being affected here is the fisherman of Migori and especially the Nyatike constituency. So for the county, please, let us allow these people to get value of the work they are doing in the lake.